Machiegni kendo Nyakaramogi Ajong' wadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo. Ng'at achiel owito ngimane e boma ma Luanda tok masira mar apaya motimore e wang' apaya ma Kisumu kochimo Busia. Masira ma ochwalo ich wang' kendo miyo oganda e gwengego wang'o nyamburko mawachore ni ema okelo tho mar jalno. Kaluwore gi komanda mar obila ma Luanda Richard Siele, nyamburko no notuomo jalno mane en jariemb apiko chal mane owite e bwo trela kendo miyo trela no nyone ma ochwe otho. Dereba mar nyamburko no wachore ni ne oringo molal kendo ndache pok ong'ere nyaka sani ka ringre ja apiko no otere kar kano ringre ma Coptic boma mama. Kuna na ambaye imehusisha magari mawili ya trailer na ya Classic Sacco na bodaboda. Gari ya bodaboda ilikuwa inaelekea upande ya kwenda upande ya Kisumu na gari ya Classic Sacco ilikuwa inaelekea upande ya Busia kutoka eneo la Kisumu General Direction. Na ilipofika Luanda Township iliweza kumake a U-turn. Na ikakonga bodaboda na bodaboda ilirushwa chini ya miguu ya trailer ya Coca-Cola. Wana bodaboda ambayo walikuwa karibu, ambayo walikuwa na ushuhudia ajali ikitokea, walishikwa na ghadhabu na wakashambulia gari ya Classic ambaye dereva yake baada ya ajali kutokea aliweza kutoroka. Wananchi wakachoma hilo gari kwa sababu ya hasira, na pia gari ya soda ambayo ilikuwa inabeba soda kreti ya Coca-Cola iliweza wananchi kufunja na kuchukua soda kukunywa. Piny owacho mar jatend piny William Ruto oseyudo seyo mathoth kowuok kuom jokedne ratich oganda kod anyuola mane owito joggi e lwet obila chakre ng'anyo mar 2020.